yudo ka piny tek nikech weche moko nitie manosetop. To gimoro amora motop anyalo wacho ka onge luoro ni kata obed mana denda to nyaka ywere oko ma luoke tiole chumbi mondo wang'e. Mano e gima nyalo timore, uchumi nyaka thiedhi. To ka en tich ma kama kawaida kaka ne itime chon kaka watime, yawuot wadhi kode. Onge pogruok. To be ithiedhe sani kaka inene? Podi chako twe maber. Osetem matin to dweche 6 tin jaduong' mondo iwach ni ng'ato fail kata ng'ato ofaulu. Dweche 6 tin. Ka ne gidonjo to gima ne giango timo ne golo gima dho ngere luongo ni subsidy. To gino ne gin kare mar gole koso nonego weye mondi nikech ne gigole to giwacho ni gikelo fertilizer ma beche odok piny matin. To koth be koro ka koro onge. Nonego rit mondo koth okuongo bi mondi ka gol gini koso nonego weya. Ing'eni sama nogole cha koth ne nitie